Maduong' ong'ado otiko mar tielo mar timbe 16 e tuke mag FKF Cup ka klepe matugo lig mapiny noyudo ka lweny pek bang' thicho gi oko e tukegi. Joloch mokalo Police FC, Gor Mahia, Shabana, Bidco United, Ulinzi Stars, Kakamega Homeboyz kaachiel gi Murang'a Seal duto noyudo loch odiochieng' manyoro. Chieng' Ngeso, Bandari FC, KCB FC kaachiel gi Kariobangi Sharks noyudo loch kendo ng'ado otiko. Klab mar Nairobi United nomako thuolo mokwongo e chuny chung' mar National Super League nothicho oko klab mar Tusker FC. Kata kamano tugo e kind FC Leopards gi Mara Sugar nochungi e kore bang' tulo muoch e pawno. Mark Shaban babatiza kwenye makalio, piga alfa. So mi kwangu hiyo ni mechi poa sana na hiyo ni rahisi kuliko hii ya leo. Na feel tumerudi. Na feel tumerudi na naweza ifeel kwa teammates pia na pia club.